jaduong' Tom. Police ose bedo ka yuare wach mar nek mar Albert Ojwang'ni. King'iyo gino kaka jalony e weche mag arita kwe, ben gima gitimo yo makare koso gidwa chochni. Ok giriene, ok gibidho ne ji wach ni mae gima notimore. Nikech ne gichako ni otuomo wiye motho. Ka report wuok, doni node mogoye. Sani kwa koro gichagi wacho ni watimo mos ni mano kaka nonego bedi. Polisi ema nochochni ka koso nitie gima gitemo pando jopiny. Ing'eni kalure gi weche magisogol. Gin koro gineno ka jomoko ng'e gima ne timo. Kendo koro ging'iso jopiny ni adiera mantie ni gidwa pando adiera ma onego bedi. Ing'eni investigation wacho ni ber mondi yang gimoro ilela kora kicha golo reason momiyo ginotimore. Kata decision momiyo kori kawo mano. Mano yieni within certain rank mag investigator. To gin gikuongo golo circumstance kapo ginono gimomiyo ginotimore. Give facts to deal with circumstance. To gidwa ni ji obey circumstance as facts. Mae kama gini kethare. Koro kirango nikech okineka irango kata nakaka giwuoyo today in the Senate. Tinwango ka gilal nikech mokwongo en ni wuodhi ni obedo nang'o. To ng'ani ukawo sadi to uchopo sadi. To kineka kirango within 1 hour ma iwacho no bede booked. Nikech kineka kawuono a full Senate. Case bilanien case middle evidence. Maka Inspector General wacho ne OB number kama. To OB no kacha bedo checked. You understand? Ka Director Masiedi wacho ne DIG ochiwo report. Nikech en onge OB. En nyaka dikni barua. Barua no kacha. Kora kinwango kamo be no make boringo. You understand? Kanya fault go Senate kabisa. Gi participate maber, but agi kia kakinono case. Mine case makoro jo kadhi gi evidence gi. To giwacho mai gima notimre kaka OB mowacho mobe recorded ka OB go extract were there ma certified. Mano kora ka jo Kenya dong'eyo kakiluwo gino kama giki. Okay. Omiyo go sani mix up mantieno. Porgi stand blamed. Okay. Yes. Okil polise gitemo wuondo jopiny koso nitie gimoro ma ging'eyo ma ok gidwa ni jopiny ong'e. Mokwongo anyalo wacho ni wachiw otena mana mar kuyo ne familia mar Albert Ojwang', nyakwar Ochuonyo. Nikech gimotimre ni en gima lit ahinya. Nyathi matin, nyathi achiel kende mosomo bodhi nyaka mbalariany mane dhi bet taya mar jodalagi mar jogweng'gi. Inego mana nikech gimondiko e mbui. Igolo mana dalagi kuom wuongi gi min-gi. Iriembo gi gari kilomita 300 gi wiye. Kasti di negi. Mano wach malit manyaka wakwed kabisa. To kirango koro gini. Kawe chak mana kumo siep na weye. Ang'o momiyo wan oro kendo wang'e niya. Kapo ni gimoro timre to lweti onge. Ang'o madimiyi motivation mane madimiyi ni chak riambo. Nikech ka lweti onge gino to in ng'ama ondike ka jet arita kwe. Ibro wacho adieri. Ilero adieri ayanga ni mae ne wan gi ng'ani ka to ero notho. To en motivation mane, en ang'o mane nie pachi mamiyi iwuog oko ichak riambo. Mane magi ma dho kisungu wacho ni guilty mind. Pachi nosebedo ni ng'eyo ni ka chal ma gini dhi tweya, gini dhi maka, wariam kama e. Tigini onga miriambo maber mok nyal pandi. Miriambo wuok ang'ala ayanga. Koro samini chungi nyiso jopiny ni ng'ani nogo wiye sisi botho. To nene sel kende. To japiny penji ni yawa. Sel, Central Police Station, chieng' ngeso. To Central ni e chuny boma. Okinyal bedo kendi. Okinyal bedo kendi. Kani kete sel ni kende nang'o. To sami wacho ni ng'ani nogo wiye sisi ni. Ne ng'ama no nene kogoyo, ma in kuro wacho nogoye ni. Tise wacho ni en kende. Tise wacho ni en kende.
ino goro chako to kendi manyiso ni gini polise e ong'e wachni to gima nyaka wach ayanga ma ji puonre complainant mano kero case ka police ni mondo mak godo Albert iluonge ni Eliud Langat ene DIG ene ng'ama onego bed iluongo ni the first person of interest ma obero ni chako kelo dwaro ne en complaint mane mani keto ni obi mane manondike to be lueti ne ntiere uchunguzi no ang'o momiyo ne nyaka kele mana Nairobi ka wuoyi matiyo mana Mwatate nondak Mwatate Voi to en wuodo Homabay ni mana gwengi mondo dhi ogole kurono to Homabay ka ntie ka police dhano tere ka police ma Homabay ne giwacho ni nikech ketho no notimore Nairobi ka ketho ni iwacho niya ondike mbui Twitter X gi dho ngere Twitter karan kan dala Thuru Alego anyalo ndiko tweet ok en gima inyalo wacho ni en geographically confined in Nairobi magima ne ginyiso Senate ne mano giriambo in fact doki ng'iyo Senate kuma ne jogo dhiye gima kelo chanda maduong' kabisa gi sama ne giwuoyo Senate gi to kanyo kuma senators noko penjo gie malongo number 1 kila ng'ato king'iyo sama OCP DIG wacho ni ng'ani no kete obedo booked sama DCI director wacho no obedo booked kama Murkomen wacho sama Murkomen wacho no obedo booked so jigite opogre obite na chiel kila ng'ato chiwo saa mopogre then number 2 gibukre ni e chieng'ni CCTV ma Central Police okti obedo tampered godo ai wawach ni samoro gik moko timrega mano no obedo tampered godo ero okti Central Police Station kidwa donje ntie University Way ntie Arituku Way gikoni koro yo moro amora mane luwe yore kanyo nitiere dukni mang'eny manigi CCTV wanyaka gi University of Nairobi manigi CCTV wanyaka gi hotel Norfolk Hotel manigi CCTV ok no kel nawa ni CCTV kuom jogi te mano make gari matere Central ni kasi chak nyiso ni gari ni registration mare en mar ng'a to jomage mane ni gari ni kaso jogo chak nyiso ni sama no tere Central ni no chal nade to wuondo jopiny ni mako OCS tije en mana in charge mar police station OCS noko mako ng'ani offense ni bede nok bed investigated gi police ma Central ne gin joko ko joko gi nyaka wapenjgi ng'ama norogi wewe ni tom king'iyo kaka rang'eny mar police dhi ntiere CS Murkomen kucho ntiere IG Kanja ntiere DIG Lagat ntiere DCI Amen ntiere OCS ng'ano monego beni wapenjo motegno sani en DIG manokelo ywak mare kosen CS men jatendgi kanyo kosen IG Kanja mano bendo wacho weche moko donji kosen DCI Amin ng'ama jopiny onego beni ng'iyo wang'i ni kaber to nego gwetao nikech ntiere ng'amotho to ntie kaka weche chochni e ka ng'ano monego wuogi ing'e ni OCS Tekwenyo ene kwenye OCS Tekwenyo kabisa nikech mokwongo I believe nugo tieno sama ne gini timore OCS na nendo en ng'ama osopogo tich emoniyo ntie station kanyo duty officer ma duty officer no en rank mochakre e sergeant kata corporal or an inspector nyaka obed an officer man rank to makosa minyalo charge go joka nikech status mane okelo ng'ane cell is not coming out mara no biro kare mochwere mara no ngima nikech kane enie defect moro matin to the first thing in hospital yes ne konego nyon kata cell en hospital kada jakuo mogo maber police okan ga cell tero ga hospital ibro dhi ome bang'e koso nwang' chieth mare kama gini otimore manyaka wang'ene joka nowuok Homabay sadi to gichopo Bwana ni sadi to ng'ani otho sadi nikech ka ineno gima daktache wacho and kanye manyawa awachi station moro in the morning ni kama nyoro joma pathologist nyotime mistake en ni bwana nye pod dende fresh nye nyalo timne dusting bugol fingerprints bu fingerprints go the bed matched
donyo sani wawuoyoga on evidential facts. Ingeni sani to postmortem result ngiso kaka ngano tho. To sani ta donyo wan ga gi jomo nego ngano. Nye gitim the correct thing. Gimadwa na wachi about CCTV. Police kaka Willis wacho, police be koro tvere giwegi. Kagi ne magi nyalo wacho no CCTV gi obedo interfered with. Ngechin they are rogue officers. Really in a police station CCTV okethega. You understand? Mage kano evidence mar not correct. Gitwere ga giwegi. So the whole thing here, IG mistake moko manya IG otimende address G from Central Police. En kaka ng'ama charge tegi no nyoso ne ngi serious to take officers mani office mar experienced to the mark the scene kore ne mobedo OCS by the station to lead the investigation. Machungi kanyo mane gichungi no wuon DIG onogo. Nigi koro nyodhi mango. You see, this is a death. Which is a surprise. He woke kakanga mani office ma oyeri on account of competence. Ni riek ingegi metemo. He woke the kacha idite mango. Mama no nego be the scene of crime. Yes, manyone ober marked ma en kuro kanyoso the kanyikichena symbol of hope. Samanyo the kaketa nyodwa ga address the nation. Now I'm now in charge. I've taken control of the scene. I'm handling it. Makuro en joka manyoro the kade duto wa part of team ma report to him. How did this happen? Makadaganye ukao time ne obro address with a preliminary report after 3 hours. To one or so the kajabo team or something. Okay, next kama ngani nyi wacho no ninde. I believe nobody has done that thing in that room. Ibinja. Jo magma nyogole. Katere igini hospital imochari. Kati hospital kamanya giwacho. Kuri ngeni circumstances go. Okumit. Kakuri chako meet yes and investigate. They don't come out clear. Emomio police or the obeyed pain with the minister. Okay. Kadagini koroka Jopiny president Luongo jogi to penyi ni really what really happened. Angu ngeo ma Jopiny onego nge. Ngede mana magede yeni. To Jopiny could be take anything. Okay. Ukiri ngamonego gwetawa e jogi. Kitka uno senators ne nyiso murko me ni ene monego dhi, jomoko wacho ni IG monego dhi, jomoko wacho ni Eliud Lagat ngamano yuag golo yuak e monego dhi. Ngamonego be ni kuongo gwetawa. Eliud Lagat. Ene monego be no kuongo gwetawa. Makati wacho ni endo chiwo mana yuak mare. Nikech kano chiwo yuak to nyaka wang'e ni samo chiwo yuak ni norwako kidi mane goke. Koro kidi mane orwako goke ni momiye ni machal mo influence gik mane timre teki. De be ni na chiwo yuak mar lo idwa ni mondo chik. Nikech ing'eyo ni sechiwo yuak mari bogol gari Nairobi ka chieng' Ngeso biomo ng'ato Homabay. Niso ni koro sal chala gima kori iweto gik moko tako timoga idwa be mor jatelo. Koro ene mano kelo complaint ni. Kasto mar ariyo complaint miwacho ni ng'ato ndiko gimoro yanyo ng'ato mbui. Mano ken ketho mar chik midonjo ne ng'ato kaka crime. Mano en civil. En gima onego beno kawo mano ng'ano yanya kaka deputy IG adhi adonjni e civil court. Okay, ni ikaw ni kuro kayan police nga maduong aoro police abuse office ene monego kuongo mokuongo to the more ma omedo bet kanyo no manya koro nyakelo wachak piny to jomoko gi to tim yango kanye kuma koro murko menigi donje to amen bende officers mage mano dhi gise yo ni magi jodise mano makongani officers ge mano dhiegi koko nyal kawa tua to en bende bro chopo gumi penje ni to ameni in bende kara kawo responsibility yuogi to ka jogi te ok nyal kawo responsibility kech gini kaka medo dhini jomo nego bedi kawo responsibility margi medo bet malo bro chopo nyaka kuma Ruto bende no wuon o kawo responsibility nikech the fact ni deputy IG nyalo cause for mar wuod Onyango Rabalani badhi kama indi to ok kawo hatua ne deputy IG no kara koro wabro penjo to kara appointing authority mar deputy IG nyen ng'a
en Ruto en owuon. Koro the more magini medo delay ne ok nyal kawo ni atua to jopiny biro bedo gi ratiro margi mar wacho ni mae ni koro wach mwaketo ne Ruto owuon. Wadwa ni kade ber onego bed ni en bende obiro jogi ni atua nyaka kawe oneni deputy IG gi jomoko manobedo involved gi odonjnegi mondo gikaw negi kum kendo tergi e doho mondo odonjnegi. To ma ok otimore te to gigi te odhi dhuolo e tiend Ruto. Gisani pod ok otere chope tiende. To kapo ni ok waneno gimoro amora katimre to wabro wacho ni jogi kuma giyude teko mar medo bet ofisni en jasiasa maduong' ma no appoint gi mano yero gi tijegi ma en Ruto en owuon. To en ang'o manyalo miyo ng'ato komaki tiketo kende sel gima polise ne wachogi kata dongere luongo ni circumstances mage manyalo miyo ng'ato komaki tiketi kendi koso mano mana mbaka ma giwuodo using mage strings magitwere go giwegi. There's no sense in that. Onge sense in that. Kati mana jaketho mogi. Onge sense in that. Unless mana daktari mwawacho ni wirach or something. To kedu kituo to nigibedo observed very clearly. Kwa tuo no to koro kendo ne uteri mana ini ngamo ne obedi mana ile daktari. Angisi ni eras ngenyi gini gima Willis wacho Muriambo Tech. Muriambo Tech dago. The only thing manyalo wacho manyalo wacho no Willis owadwaka. Gigi wabro dhigo nyime kendo wabro dhi neno gi mbele kapok wa develop wach ma private prosecution. Nikech kata sani agency mwa dependent mondo mi result may not give us. Ke gibe gi depend kum police go. Yes, gionge proper investigators. Koro gima ber en ni bodies wa mangi madwaro mondo warie Kenya. The only way out and Timo non-rumor outside. In fact, Parliament annually institute investigators. Nike koro gedwari ya piny. To also investigate the matter to jogi be charged under private prosecution. Magi gik mabro ya piny. Deterrence. Beruga managa actions. To kwa dwa depend kum jogi. Kaka Willis wacho ni ng'ani resign otemre nadi. He's not going to do it on his own. Because the next thing in Koro Wadwaga Mondo Judio demonstrate, which will also give them time to celebrate to watch Nuburu Rumo. The best thing is to work smart, is to take action. Nikorogini waso miu tambu di court to dwaro necessary orders to institute charges. Koro wanyalo charge jo mwadwarogi. That is when how good brains can help this country. To jo aipo amakoro wacho sani ni gidwaro ni kabeto ni gomigi matinde ndala par mondo gitim nonro margi. Okine ka nonro mara aipo adhi konyo yumura mondo. Gite mane giyango kawuono polisi auchiel mane ni iye kanyo mabit giwacho no segol. Okine ka aipo cases magisobedo go chien kucha. Nitie magisotimo to nitie mapogitemo maber. Okine ka gibende approach my scene yesterday was not very good. Nikeche magi ngen koro Willis will tell you maga afterthought. Ke joma joge manyone ukung luongo monde. Ke first of all you gather the story. Kiso gather the story to the scene of crime. Iwinja. Ngeche na ipoa bende unge experts mabeyo. Ke kaka nye cover scene macha nye case gi. Actually kunyen case police. Am I lying or Willis? Macha nye case gi. Magine manyege mark the scene. To kagi so mark the scene to koro gidili gicha as expert magta police ko bito ngiso no stay out wabro luongu samo winjire bugi kwongi cover the scene bugi draw bugi rang circumstances kora gi penjo duty officer ango miyo uketo ngani isel makende tango miyo magi otimore where is the OB iwinja magta gin kawuono samagi di bunge cha agi wuo ga gin ga extract. That is when sense would have been seen. Nikech maiza ke bunge kawuona yalo ma igimagi convince gojo Kenya gik maina magi wacho aka. Agi bedo extract. Ma igimo mean this is what happened. So to me I por nyalo fall as a victim. The only way out any wabunge kagi ni serious adier to gi yao badgi recommend a private investigation or team investigation malongo
bang'o wa institute private prosecution. Koro wanyalo tero everybody go charge. Nikech ing'eno no bende wabro bundle ji kae, at the end of the day, the lawyers will start releasing them out nikech evidence onge momako gi. Koro kwadwa bedo joma beyo is first of all to ng'aw threshold chamalo. Nikech nitie ploys, nitie action, nitie jok ma nikech kera sime poko non. Ing'eni the most important thing manyalo mako DIG is the man on how he complained. That is when we will know can otiyo go power ne or notimo gimo as an ordinary citizen. Can a case of the DCI, how did it go? It can only go through a letter of complaint. More official. More official. A police station, I go see him to record. I've received phone call from Willis Otieno complaining this and this and this on telephone number this. I record on his Willis Nikinyi B station. Or he walked to the station, but be booked in the OB. This year, it must be a letter. In onge communication. McCain communication, he will tell you that one now tantamount to conspiracy. Okay. Yes. Okile ntire gik kare mani temo mulo ka endi. Yuak madia ji yuak goro no yanye no. Mane en ketho ila mane kingie wach mar chik. Nikech jo dongere luonge ni defamation. Ten ketho ila mane minyalo luonge ng'ato. To kopogore gi mano to nitie wach moro mabeto mulo ka. Jogi kata koro ne oseketi gi ni gibed gi chok tenge. Ka onge ranyisi kata mana evidence. Nikech koro ma endi en gima dongere luonga ni capital offense. Ketho maduong' mogik mar nego ng'ato. Ma embe nitie gi gima dongere bende wacho ni beyond reasonable doubt. To ma endi dong en gima kata ka ngoter gi to onge kama oyud gi e fingerprint to onge ga mungiso ni ene mano mako ng'ato modeo kama dong pod gidhi mana wuok. Wachaka ne gi yuak mar DIG ka koro bie ketho mar police. Wachak gi niya. Gini kadwa chako charge mokwongo ibo chako ni conspiracy. Conspiracy manyiso ni en ji no winjore. No dwa ketho, ora timo makosa, ora timo ketho chik. Conspiracy chakre ka complainant owuok gimong'eyo ni en defamation, ng'ato ketho nyinga. Adwa tiyo gi police mondo adil kode. To ma en gima chikewa do ma Kenya nosewacho chon gilala ni wach mar criminal defamation ne nitie ga chon ndalo cha. Tinde onge bugewa. Ng'ato koketho nyingi, ng'ato koyanyi. Chik ma Kenya sani en ni idonjo ne e civil case. Menin kode, yareyo uyalo kode. Ok en ni dhi ka police ni ndike kaka ketho midonjo ne kaka criminal kaka ng'amo ketho e criminal crime. Koro mondo DIG ne wuog ni owacho ni odhi report to ng'e maber gi jen police mosetiyo gi gini mang'eny ong'e maber ni defamation en civil ok en criminal. Kasto mondo jogi wuogi kata wach ni koro ose report kamano, chik mar criminal procedure process require ni ng'ato koseyudo report to officer ma investigating officer isamon iluonge ng'at ma odonjne ni mondo bi e station ondike en bende duoko mare. Nikech sama odonjni ni sama ng'ato chiwo report ni ok in jaketho, pod itimo uchunguzi kabe ketho nying ng'ato ni adier kabe kata makosa mowacho ni timo ni ben adier. Koro imiyi nafas ni iluongi ni bi ane wayudo report moro ka wadwa ni mondo bi inyiswa kaka inene. En ni sama isetamori biro no eka police nyalo wuok ni biro maki mondo keli e station nikech koro idagi ona summons magidi. Albert Ojwang nokomi kata summons. En kaka report odonjo ni to Subaru wuok ma Nairobi ochomo Homa Bay dhi mako wuod ko kwanyo ko jwach. Dak ne timne chik kaka wang'eye, dak ne chiwne summons. Kore ma wacho ni mokwongo en conspiracy. Gini ne en mar ketho chik gi chakre tiende. Koro sama bende gikele ka ni ka in DIG ng'ato mak gi nyingi kech en e complainant to in e police mochung' ne police momako nyaka ng'ani gite to in ma bende chala gi mani oro nyaka jogi kech en authority mar duong'. Sama ng'ano biro ka ni ibe de gombe ni no make to en nade kano kirango ni ochal nade ilinga pi ini ne ni mokwongo sama IG of the central
Manyiso ni in bende pod in part of conspiracy ni. To e ketho mar nek. Ok ochuno ni ng'ata ni ji te manoketo lwetgi e ng'amo negni emonego ng'ano. Ji te duto manong'eyo mabende nokonyo odhiro wachno mar neno ni ng'ani dhi hinyre, ni mondo make, mondo goye, mondo diye. Gin part of conspiracy no. Koro wacho ni gin bende giduto gi share, giriwo mens rea mar nekno, paro mar nekno imiyo gin giduto. Koro kata kane IG onge kanyo, to the very fact ni jok manotimo nekni gin polise matie buoye, to ne gitiyo gi complaint mare, gini make. To evidence maduong' ma wanyalo tigodo kumo jogi gin gik moko ariyo. Mokwongo en ni ng'ane ni lwet polis. Koro polise manowuok kodegi. Evidence mar ariyo en post-mortem report. Post-mortem manyiso ni ng'at mane nitie lwet polisi kako hinyore, nogoye mode. Koro jogo ok ochuno nyaka wakel ng'at manoneno kaka gigoye. Gi chik be ng'enyne cases mag murder iyudo ka gimiluongo gi dho ngere iluongo ni circumstantial evidence ema ng'enyne itiyo godo kumo ng'ato. Ka koro maendi ni nene lwetgi, janyuol wacho no an kode, waweye kongima, wamiye jogi okawe. Joma wego polis wacho ni nokele ka nongima, nen maber, gidonje gari. Koro kietie gari kaendi kuwuok Homabay gi Nairobi otho. Koro jogi gine persons of interest. Koro circumstantial evidence nyalo twegi. Mane omiyo wacho ni IG, deputy IG gi polise mane jogi omako wudwani. Polise gi gin nyadonjnegi gi ketho. To kendo gimi wacho ni konyatim private prosecution. Gimoro ma wacho ga niya, polise ma thuru ka adwa ni gimoro achiel ni ketho mar sheria, nek kata ketho mar wacho ni criminal law onge limitation. Gini nyaluwi kata chope retire. Ndi polise ma kedo go do sani ka wuon kanyo man kod gedo mabibi pendogi. Moko kuomgi ose retire. To donjnegi. Kendo gino donjnegi ni ok nikech gin mane ka orugu ba gine go nyathini gi jo Kisumo moko. Ne gin commanders mag units, ne gin telo seche. Odonjnegi sani. Koro kata gi magi gi bende kin police to go mas chemo nikech nyapani sani samoro jo sirikal or jotelo moko konyi umoni. To chieng' jogi ni wuoge telo. Kata in chieng' ni wuoge police ni diere retire. Ibro lui. To gimosiep no wacho ni private prosecution nyalo timi. DPP ema nigi primary role mar donjo ne jogi. Koro wawachi ni samoro DPP chapo nyalo dhi private prosecution sani. DPP nyawachi ni nyaka mi DPP nafas mondo donjo negi. DPP samoro ok bi donjo negi. Wanto kako kinde, wanto wachiwore. Wanti jo sani en mana collect evidence to wakano. Kendo wapoge ji mang'eny ni kodgi. O share mang'eny mara ka Willis onge, jokil moro ni kode, moko ni Kenya ka, moko ni loka. Mara ka Willis onge, to jok modongo chieng' kochopo bro mana dhi do ni gini nonegi wuodwa Albert chieng' makama. To DPP ok odonjo ne joma nonegego. Ng'ama nonege modo donjone en Lagatni, en ofisane. Wakwado mondo donjone gi private prosecutions. To gigi bro timore. To mingini kaka ing'iyo isibedo jalony e weche mag arita higni mang'eny. King'iyo eras mane wacho ka, lokruoge mage monego bed ni timore ka polis ka mondo mi arita mar jopiny obed e yo makare. Nikech nitie gima ji oseluongo higni mang'eny ni police reforms. Lokruoge mage ma koro onego tim sani. Nikech nicho kelo IPOA ka, National Police Service onego bed ni independent, DCI bende ni ka, DPP ni ka, to pod jopiny pod nigi to ni arita mar jok ni kare. Ing'eyo supervisory role marwa ng'eny kabisa. Kendo waweto pesa mang'eny gik monego watim maler. Problem mar police eye recruitment. Chakre mana recruitment. Yes. Kepo margi. Nikech sama ikawo gi cha eminyano mankao ndiki ni biro kawo polisi 10,000. To kigoyo polisi mokwan mokaw countrywide to girom 1,200. So mo girom 1,100. Ngeche no chiko gidwa in these various offices.
to various offices gi koro en otonglo mari maingo koro ibro nwango ne dala achiel nugu polisi 10 koro ibro penjo to dala ni gini manonde oyiere ga polisi kendgi gini mane Nyasaye ochwe nyagi bed polisi kose polisi ni ngata ngata nyalo bedo koro inwang' ka nature mar recruitment mokwongo en bribe mar ariyo en ng'ama okaw ma qualified kawnago iterego i polis kucho dhi otiye ojamaunde okwalo dhoka kochopo kucha koro mede nyaka bunde koro jamaundu wuon koro ibiro nwang'o kata polis ke mobiro bochendi ema en ng'ama nyalo kata chwado jatelo bunde koro kwadwa gini maber recruitment kata maoko dhiga gi the study of crime chone wakawo ji go ng'wech gukor maduong' mabor sani ji ososomo wadogi chien mondo ng'ato apply bodhi obed evaluated odhi orom go ng'wech no mana koso okawe bodhi odonji training ng'wech no kik ibed ni e primary momiyo odhi ikawe i police iwinja that one we are going to move somewhere number 2 en Kenya bendo bed a country of opportunity nikego mineno ka ng'ato yie uso ndalo yeno dho mesia kuchano lo ndalo uno lo puodho ng'ato yie uso puothe a lot of money no the bribe police mondo ndikine wuode nikech mani tich kende mantie modong Kenya bendo bed go opportunity mang'eny number 3 while laws education system marwa we can engage younger people much better than nikagi exit school to gimanyu tij police from there we'll solve this nation to kapod wadich gik mineno gi nikech wando Willis can tell you what him cases guy somewhere otim recruitment police made jela kata jalweny made jela nyoka bribe are too many so you know poko inform the authority why is this happening yes okil kweti go ineno ka lokroge magi monego asero kabisa gik ma osiep na tom wacho my entry point kaki donjo nyaka rango wacho mar ariyo training na wacho manyalo mana gwetho kendo manyalo mana mede wi mago en nyaka ochak penjre ka jo Kenya ito nyagolo police na de lwet josiasa mondo police obed independent adier kata sani dongi wati nene you need independence moro ma independence mana marodas lakini mara dieri yido ka president ma yero IG to IG ni ema en overall command mar police gi kala DIG gi DCI te president ma yero kara kino ka sani itiyo tij police Kenya ka iga mokalo ka endi police ne geri Raila nyama para kulu Kisumu sani igone jakom sarut mora mabe nikech koro nitie broad base okonego bed ni kamano onego bed ni miyo ng'ato luor nikech en dhano ok ni nikech okawo position mar siasa moro to an gima sebedo ka pare pacha ma to pod paro ma pod a develop e pacha onego ng'iyo ni to kanye yo mane monyagolo police e lwet josiasa gi kana ng'iye niya ndigi mona no kitimo dalawa kucha Sigana Health Center jiero local community gima giluongo ni bura mar jogweng ma in charge of local community ma jogweng romo to yiero officials board ma dhi chung' ne health center margi no to itime gwenge mang'eny kurwase ya kucha kanyalo bet ni kila police station Kenya ka be nyaka bed gi local community oversight ma jo piny modak e gweng'no bet piny to yiero committee mane gi ratiro mar donje police station no batim inspection ma gido ng'ato maki to ginyawacho ni ng'ama no mako ndako osemiye bail kech gimo makne ni en gimi nyamine bail ng'ani idwa ng'eyo en wuod ng'ane ka ng'ane ni miye bail igwo bro kele jogweng bro kele duoke chieng' modhi e doro chieng' midware ng'ane muketo kaendi ni ng'ani to dende ohinyre dako tere suptal tere ure suptal nyaka obed gi civilian oversight man en practical to kendo gi malo matin amero wacho ni kata OCPDs kichido ka Kenya ka gisani ntiere jomoko ma wuotha ok gin police
to giwuotho ka polis en gi bunde, gin gi geche, gin ema ginego ji, gin ema gitimo abductions gi. To kidhi ka polis kata ni Kilimani kata Central, OCPD record onge, gwen jogo go gin gi kiagi. To jogo to wuotho langa, kuma ji taneno. Kwanyalo bet, kwanyaparo ni OCPD ma kila division mar polis. Jogweng modak e division no oyier OCPD margi gi kuchgi. Obed ng'ama jopinye moyiero. Ing'en samiero ng'ano no, obo neno ni yawa, kapo ni ng'ato wuotho e gweng'a ka endi unit moro wuotho e gweng'a timo maulu. Jogweng'e bo biro penjo to mato ng'ama magi to jomage. Koro wamanyi yo manya kelo accountability waso jopiny ahinya e weche mag polis gi. Kik bed ni wawe polis e weche mag josiasa gi kende. Okay, dakika achiel wach mogik midwa ni jopiny owinj kuomi to. Well, mokwongo anyalo nagoyo ne familia no mos, to awacho ni gibed gi chir. Magik matimore. Yaut Kenya bende wuok na adiera nyaka wogi. Adiera bro wuok. And leadership maro ma parliament gi senate. Seche moko bende gidwaga bedo jok moko ma tero gimoro ng'wech to kiny kendo kwe. Kaber contribution magi abernde, apart from dwaro evidence to back up what they were trying to do today, I bernde kendo giwuoyo very maturely, especially the senate. To gima koro duong' en what is the action after this. Nikech gima timore en ni record ma jo police ogolo, good record ma daktacho ogolo, no go conflict. So as leaders of the country, gitero penye kanye. Okay. Dakika achiel wach mogik. Gima nya wacho ni kata wawach manade. Wuodwa Albert Ojwang to sadi. To lakini gima nyaka walan, lesson ma nyaka jopiny lan kata jo serikal lan wachni. Omiyo anakwayo ni ji omak gini motegno. Kik bed ni chieng' moro kendo wane janyuol moro ka ywak kaka wuon Albert Ojwang. Meshak oseywak nyathine achiel kende. To pi wang' Meshak ni kik bed no kendo chieng' moro obet gi Meshak moro maboywak kama ini. To the only way monyalo neno ni maendi ok otimore en ka waneno ni gini oluwe nyaka gi kupni mare bodonjne jogi. Jok motimo gigi nyaka wuogi apis, nyaka donjnegi. Mane ka bro bedo ranyisi ni mbele kaendi gini ok ane timre ne janyuol moro kendo. To kendo atieko kawacho niya, kane jothurwa kik ng'ato tem keto siasa e wechegi. Maendi en wach mar tho. Jomoko temo wacho ni ni jomoko biro gini wach siasa. Gik bedo wach siasa. Gini obed abeda ni wamanyo ratiro ne wuodwa mothoni. To ratiro mwadhi yudo ni en ratiro makonyo ja Kenya mora mora. Kik gini chieng' ne timre. Erokamano ahinya. Mano Willis Otieno Okil to gi Tom Nduku men jalony e weche mag arita. Erokamano ahinya kuom wasechiwo e buch jopiny kawuono. Mane kama e chenro moro mar buch jopiny olore kanyo waduoko nu. Erokamano ahinya kuom jogo te moseoronwa ote margi Ramogi TV ka. Unind maber jokamano kaka pile. Nyinga Trevor Ombija, Jandeng Opanga, Jonyakach, Dendo Ombija Tai, Anyakwar Guok Ochapes. Mad Nyasaye gwedhi na jokamano. Exactly is Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy.